ahinya. Machiegni Yes, twak okinyi ma kawuono ka an be watwak antie. kotudore kod duso Kondele. Kondele kaluwore kod ten county mano ma Kisumu. Idwa duse mar mondo mi obed maket kod boma mane? Las Vegas kose Cape Town? Abala. Kuna Las Vegas, Cape Town. Kidhi Cape Town to nitie kuma iluongo ni Long Street. En street mabor moa e dho nam karingo. En e main street ma Cape Town. Oting'o commercial gi entertainment centers gi kila. Koro otiyo okinyi gotieno. Koro ki dware ni ki iwuok Dunga tiriembo ariemba nyaka ang' ichop Kondele. Koro kichopo Kondele to iye kanyo obet 24 hour economy. Kapok ichopo Kondele to nitie Patel Flats. Kar Mamba giri kanyo kidhi kowuok Nyerere Road kadonjo to kalo Patel to dhi nyaka Kachok, nyaka Mega City, nyaka Stadium. Koro inyalo donjo Kondele kiwuok gi Polytechnic tidonjo bypass moa Nairobi to wuok kodi Kondele. Kondele bende extend nyaka Kakamega Road kendo kalo bypass. Koro king'iyo kaka Kondele chal to ochal industrial area. Nitie kuoyo kanyo iuso, nitie mutafari iuso, nitie timber iuso, nitie loche iuso, nitie pickups kanyo iuso, nitie chiro moro kanyo ma and then king'iyo to gin e road reserve te. It is very dangerous mondo en dangerous danger mondo ibed gi chiro to lori ringo malo ka lori no oa piny molwar kanyo to ka en lori moting'o mafuta to jogo nyalo hinyre te, nyalo wang' te. Emomiyo nwatemo clear kanyo wagolo kutende kaka Gor Mahia gini mondo kanyo obed clear. To kapok awacho Kondele kende, adwa pimonu kaka boma, kaka governor nose launch gimiluongo ni Local Physical and Land Use Development Plan, Geospatial Plan gi kisungu, plan mar boma manyien for the next 30 years kaka biro pangre. Koro eka tieko ne Kondele motegno. To iwacho kanyo ni ibiro bedo kileronwa matut kotudore kod kaka kata boma ma Kisumu igeto mar mondo mi olok sura mare e yo makare, mano miluongo kanyo ni geospatial plan. Kata kamano, ka kawuono adwa ni waket mana maino marwa ka wachako waket maino marwa e kar dak ma Kondele, nikech adier adiera e kinde mokalo chien kata Kondele wang'eyo ni en kwang'iyo kuonde moko kata gwenge moko e kaunti ma Kisumu, Kondele kanye mwanyalo wacho ni en kama thothne inyalo yudo ka ji podi tiyo kata nyaka e chuny otieno, matiende ni en kama ji ok thor ninde ahinya. Kata kamano, en lek mane ma ten kaunti ma Kisumu nitiere godo ne Kondele, kata vision mane ma ten kaunti ma Kisumu nitiere godo, to ang'o momiyo udwaro mar mondo mi obed kaka boma ma Cape Town e pinyno mar South Africa to ok bombe mamoko mayudore e pinje maoko? Abala. Ing'e ni king'iyo Cape Town, Cape Town nigi en mana ni gin e dho nam to gin e dho Indian Ocean, wan e dho Lake Victoria. And to king'iyo Cape Town to iyudo ka Cape Town nigi water, gimiluongo ni waterfront. Waterfront maber kabisa mane gigolo kama chal kaka Obote Road cha. Ne gikawo ma giloko waterfront mago obet obedo seafood dishes area, canteens and hotel gi walkways, gi broad based broadwalks gi marina. Koro iyudo ka onge industries mang'eny e dho nam to industries ni ei Cape Town. Kendo Cape Town king'iyo street manyiso ni mowuok town Uhuru Highway kadhi nyaka Kondele odwa chalo gi Long Street ma Cape Town. Koro nitie wan gi a lot of similarities. Wan gi chalruok nitie mang'eny ahinya e